in studio ma Kisumu sane wantiere karka bir Mike nitie gik mathoth ahinya mantiere karka chenro ni kaka dhi bedo kaka itime en gimoro ma idhi time in phases koso en moro ma dhi bedo kaka itime e okang' moro mamos to kaka iwinjo kacha kaunti ma Kisumu kamoro kaka Polyview Bath Stadium kendo momenyore kod sikul ma Kisumu Day piny kar kanyo nitie stadium ni Polyview kanyo sani ji odake dipo ni wanyalo gima kamano katimore ka ji nitiere Lang'ata ponono kamane luoro ma oganda moko ntiere godo nikech en lo maduong' kendo lo maduong' mantiere kar kanyo kinyalo kete tije mamoko kopogore kod kama osebed kitiyo kode ka kar hik ne ji manyaka sani koro penjore ni gidhi timo nade. Ado wacho ni secretary koselor na awacho ni chik waziri national nigi authority en gi authority koluwore gi Public Health Act mano section 149 mondo mi olor to kendo koseloro to chik wacho ni onge ng'ama nyalo chako tiyo gi lono kuom iko to en a basic principle ni sama kamoro oselor kama ni ikiji a public cemetery kwa oselor to nyaka miye ndalo mang'eny sana. Globally best practice giwacho ni higni 75 ka nyaka ne the last burial mane otim koro imiye sa mondo mi del otow ma olokre lowo kata bede lowo chako riwre gi lowo mondo bed motegno kech kama ne ikunyo 6 feet and 6 by 9 ma osekuny chakre 1950 nyaka kawuono lono gede wiye ok ber kendo joplanners ok nyal yie kata engineers ok nyal yie ni mondo igede kama nendo kech ok ber ni ngima mar dhano to bende culturally ok gibed maber ni ji mang'eny ok nyal yie ni gedo e wi liete mane ging'e maber ni kaendi ne to gima dawuoye en ni adhi penjo en ni loro kama chalo cemetery ma public cemetery okawo a process en a process nitiere process mar closure ma en gi road map mare kendo nyaka bed gi an alternative kama imiye jopiny ni sama watimo ma to ibro ik kata chale. Cemeteries ma wantiere godo Nairobi gin ochiko koriwore gi bende Lang'ata koro cemeteries ochiko gi ji ohero Lang'ata nikech okama chiegni kendo yude yot Lang'ata road manitiere machiegni kanyo koro accessibility mare yot otherwise wantiere gi kama chalo Forest Road, Pangani, Mukwini, Uthiru, Southlands, Kariakoo, Christian to gi Ruai kendo nitiere lo moro ma bende nitiere next to NPS koro kuondegi pod gin alternative though ng'eny gi gin mag communals lakini ok ene ka ji mang'eny ohero Lang'ata. Bende wantiere gi other methods ma wanyalo tiyo godo kuom iko achiel kuom dispose dhano ma bende jopiny nyalo neno kaka machalo kaka cremations kendo atemo wacho ni nyaka wabed gi road map ma wabiro miyo jopiny mondo mi sama wan gi process mar loro cemetery no to jopiny ok gibedo ni kod gionge kama ginyalo ike joma gihero otherwise ok en aena gimiloro alora abruptly kaka koro police ga kande wacho ni onge alternative no en a process mar conversation ma wasechako kendo nyaka watime in a very dignified way kendo itime kaka chik dwaro
Lo chik oketo vipengele kaka onego beni iloro kama chalo kamanendo in a very good way, kendo nyaka bed kata mana public participation, nyaka bed involved kama itimo wechegi, nikech mind is a public resource. Kamano, Mike, bende paro ni bor mar piny nyalo bedo achiel kuom gigo mogana moko nyalo wacho ni kata kidaro oter ji alwora ma kaunti ma Nairobi, kata oter ringre ji Kajiado, oter ji Ruai, ji okalo Utawala, ji ochom kone mopogore opogore, Udhiru, ntie Kariko bende mantiere Bunyala karkae. Di wach nade bor mar piny ponono ka oganda ntiere karkae. To kame wacho ni oganda onego rang yore mamoko. Oganda Luo wacho ni thoth gi nyalo wacho ni ka ng'ato awewa watere mondo dhi oike. Kido mar wang'o dhano kata cremation miwacho ni onego wachak embrace gi kanye koso ka koro nyaka man jodongo. Mike. Mano wach maduong' ahinya nikech kaluwore gi kaka culture kaka wadongo Kenya ok ine ka tribes ng'eny. Nairobi en mar ji duto te, ok en dholuo kende, kendo ok ine ng'ato ka ng'ato nigi tribe ka tribe nigi preference margi ma gineno ni ber kodgi kaluwore gi gik ma gidwaro. Koro iko ok ine ka okawo an area, ochalo ng'ama rent kamoro, to sama irent kamoro kama waike no ok dadwar ni mondo ng'ato chako ike e wiya. Koro kamano timore so ni lowo dwarore maduong'. To kawa embrace kata kawa ni watim cremations en cost effective nikech ok dwar kama ike del, kendo en weng'o to kosewang' safari achiel kendo chenro mang'eny mag ceremony mwatimo kata logistics mar ni del kaendi kadhi kata chande, mago duto te koro ng'ado cost. Koro en cheaper, en gima ka wanyalo chako conversation kaka community ma wawach ni maendi bende nyalo bedo an option. Indeed, onyalo konyowa mondo mi wakat cost. Otherwise, en gima sani jo environment wacho ni ober nikech kata mana sani wantiere gi mag climate change and a lot of things around, gik mwanyalo neno ni mondo okonywa kaka jopiny. Adone maki kar kanyo.